Mari development. Inawezekana. Inawezekana. Ada na chuo kamoro kungipenya penyo maneka chuo ne mulo kamoro. Chuo kanyo muda penjo. Ada na chuo ne wach machielo ma jo nyaka sik kaparo en wan gi ker wan ka oganda luo to gi ker William Ruto wan libamba. Ma koponi uyu wuok kaluo to libamba wa ema konyo mayot. Kirango chiemo michamo kaluo, kirango chak mimadho kaluo, gin chiemo mawuok e libamba wa. Nyaka sani ker igine parga bich mokadho, ker gi jakom ne tiyo kanyakla. Kendo kiwinjo maling' en ni winjruok mane nitie ODM gi seche ka, nen ni kadi ne wayudo gini 2007. To jakom do bedo ker ma ceremonial, to ker masani do bedo prime minister man gi teko man meden gi police jakom odong gi military to mano ok notimore to Abaku Kariyo wacho ni though the visions may tarry but surely it will come to pass akia wacho gi dholuo miyo kora kanya medo achwo kesongo Erokamano gima nitie en ni pogruok e kind jakom gi William ma en ker is political en siasa ang'o miyo wacho kamano. I don't draw comparison e kind UDA gi KANU. En ni parni Ramogi emano chuo KANU. Mar ariyo, Jakom was the last Secretary General ma powerful mar KANU. Kirango mandalo maja. Kirango UDA is a far right party. The same way KANU was a far right party, or not far right, I mean center right, sorry. Was a center right party. Tenigin parties mangi ideology mochalore. Koro mano nyiso ni nitiere tudruok mar paro e kind ker gi prime minister. To mokadho kanyo en ni nikech wan libamba. Nikech wan jok ma odok oungore konchiel. Onge tiende mondo wan kaka joluo wagore gi ker to ker teje randwa. Aduna par ni gimoro ka. Mwaka 1979 kama Moi donjo e telo to Moi yudo ka Jomo notwe Jaramogi. To Jomo Moi emagolo Jaramogi e twech to the next thing motimo oyiere chairman mar Cotton Lint. Moi ne paro ni magi joma jirende na we achak sarora kodgi wabed kodgi achiel. To mana nikech piny en piny mbach nodhi obete ma koro kendo twech chako dhi donje ma weche mang'eny nodonje gisani nikech kinde osekadho mang'eny mwase sumo rieko moko achiel ariyo kaka oganda. Chunya ne gombo and especially joma tindo ni watim gimiluongo ni strategic patience gi sirikande ni. Wabede gi horruok gi dimbruok mondo kongwane ni to ber mani ma ginyalo kelonwa kapok waneno rach to kik wabed jok man gi araka mar diro lwetgi. Mondo watim maber gi sirikande ni mondo kamana kelo cha weche makoro jowagi ne wachogi ni mondo watim gi momulo kod maber mag research maritam research gi mamoko ka. Waida hakiwa ke budget line mondo pesa madong malo cha wabende wang' ni obi e thurwa ka okonywa. Erokamano. Katiba kaka